Jagoro mar riwruok mochung'ne kuonde tiegruok mag tije lwedo pachoka Kefa Ogui owacho ni yo mar somo manochak manyien e skunde mag tiegruok tije lwedo kale pek modhuro ka moko kuomgi gin medruok mar pesa michulo mar somo kaachiel kod thuolo matin mar somo momi jopuonjre kapok gitimo penj. Magi eki nowacho e romo manobagi e magawa moro e boma ma Nairobi manokelo kanyakla jotelo mochung'ne skunde tiegruok mag tije lwedo e pachoka. Bende giwacho ni tend migawo mar somo koro nyaka ng'i ni penj mar CDSCC mane okawo thuolo mar NEC otim e yo makare mondo mi kuo mar penj kik bedie, ka bende gidwaro ni mondo omenda michulo mar somo mondo odwok piny mondo giyud jopuonjre e sikunde go. Giwacho ni giikore mar timo romo gi migawo mar somo mondo mi weche odhi mayom e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Bende gimedo wacho ni dwarogi ok ochopi, ka dwarogi ok ochopi to gibiro bago ng'anyo. Tie madwani mondo olosi mondo technical obed motegno. Ma gimonego losi en curriculum manomi ndalo matin to nyithindo timo penj. Omi nyithindo dweche 2 to gitimo penj. Dweche 2 momigi ni gitimo penj to fees to idho malo $35. Koro fees moidho malo no miyo nyithindo mang'eny, jonyuol mang'eny ok nyal. Koro nyithindo moko weyo gi okore, moko be kotieko tam to ok duogi. Nitiere penj body manolosi mokaw kar NEC iluongo ni SIDAC. Body ni wadwani onego miye tegno mondo bed nonyalo ng'iyo penj e yo moriere. Moko kuom